nek mar jafwambo ma japinyno mane onegi e pacho ka dwe mokalo ne ochan. Kaluwore kod ute fwambo ma Pakistan, duoko mar bero yango ni jafwambo Arshad Shariff ne osandi motelo ne nek mare. George Bati miyo waler. Weche mopogore koro medo wuok e wi tho mar jafwambo ma japiny Pakistan Arshad Shariff mane ochiel gi magina kod obila dwe mokalo e kaunti ma Kajiado. Kaluwore kod wach mogol kod ute fwambo ma piny Pakistan, gikoni Shariff ne omaki kendo sand kuom seche 3 kane pok ochiele gi magina. Ute fwambo ma pinyno bende olieko ni motelo ne nek mare. Jafwambo Arshad Shariff ne omuk kokene gi jok ma pok oyangi kaka yo mar miere e kinde mane sande, kendo ng'at mane ochiele gi magina ne ni kode machiegni. Gikoni ma en kaluwore kod duoko mar bero ma otim ne ringre jafwambono e piny Pakistan. Moko kuom ute fwambo mag pinje maoko bende oluwo ni jatend migawo mar arita ma piny Pakistan Rana Sanaullah owacho ni nek mar Shariff en gino mane ochan, kata kamano ok ochiwo ler kaluwore kod kaka ne ochan nek mar jafwambono. Lipot ma koro gol kod piny Pakistan opogore kod lipot mane ochiw kod apisa mag arita ma pachoka e wi tho mar japiny Pakistanno. Kaluwore kod apisa mag piny Kenya, nek mar Shariff ne en both kaluwore kod kuo mar nyamburko moro mane odwa ket kod mano mane oidho. Shariff ne en achiel kuom jofwambo ma wachore ni ne oketo tesre tend arita kwe ma piny Pakistan. George Bati, Ramogi TV. Jolonyo weche